Kwa kanyo ni Gavana Simba Arati ochwalo tese mar jotije ma kaonti ma Kisii 5,900 embele duol mochung' ne penj mapacho kaendi men Kenya National Examination Council mondo gogi ane kogno ka bende gino tese makare. Arati wacho ni mae en achiel kuom yo mar tieko mibadhi e kaonti ma Kisii. To kaka jofwambo marwa Crispin Otieno leronwa, kweno mar jotije kaonti ma Kisii bende oserumo ayanga kendo lipot mar kweno no igeno bang' ndalo moko 7. Ma e kaka weche osebedo kachalo e kaunti ma Kisii. Tok chamomo ma kaka gavana mar ariyo ma Kisii, Simba Arati keto osingo mar kedo kod jotije manyawawa. E okang' machielo, Arati sani koro ochwalo otese kata certificates mag jotije kaunti no mondo duol mochung' ne penj Kenya National Examination Council oyangi kabe gino tese makare. I've asked and I put into the supplementary monies to verify certificates from NEC. And this one has to be very clear. NEC is going to give us the correct grades or results which people got, because we know many of our people, many of the employees of the county must have gotten certificates. Even some of them joined the university using fake certificates, Form 4 certificates. Magi timore e seche manonro mayande Gavana Arati oketo mar timo kweno ne jogo maondik kod kaunti no bende koro sani oserumo. Arati omedo wacho ni sama koro girito lupot mar kweno no, chenro no bende dhi miyo jomoko wito tijegi kaluwore kod mibadhi mosebedo e kaunti no, kaachiel kod mondo kaunti no oti kod osuru magi yudo e bero migepe mopogore opogore kar chulo sara ne jogo ma ok onego bedie tich. See, they have been saying Simba hajaenda shule. Sasa nataka nione wale ambao hawakwenda shule. Tutapambana na wao. We will calm down because many people will be sent home. And that is for sure. For even from the preliminary report we have, there are people who will go home. And we will have calmed down. We'll have some little money to build offices. These MCAs, they don't have even offices. These MCAs, they cannot afford to access car loan, which legally they are supposed to have. Motelo ne mano, Arati nochako chenro mar goyo kogno obokego e alap mag Kisii. Kata kamano nochiwo thuolo ne kembe mag ji giwegi ni bende otim tijno kaluwore kod chike mathurka. Chenro gi mag gavana bende osekelo paro ma opogore kuom jodak ma kaunti e wi kedo kod mibadhi. Mheshimiwa Arati ameanza kuonyesha mfano mzuri sana, na tunaomba mahali popote kuna shida, Mheshimiwa Arati, tunaomba unyorose vitu sikuwe smart. Tuko na imani ya kwamba atatufanyia mazuri, atatuletea maendeleo, atabadilisha Kisii, na kama kutoa ghost workers kwa ofisi ni kitu ya maana sana, kwa maana kuna vijana ambaye wamesoma na hawana kazi yeyote. Kisika kaka yiero pogore ka jo thurwa yiero. Kisika en kama ka jogi yiero ng'ato to ok ging'i party. Bende mari ok ging'i ngani ng'ama ging'iyo gima ng'ano timo. To korwa ting'e ni party kisekawo to wach nitie. Crispin Otieno, Ramogi TV, Kisii. Wadong' mane